Ramogi en thuolo machielo kendo marwakini machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha kokalo Ramogi TV waikoni mago mosebedo katimore ka kod kacha odhiambo masani machiegni. Nyinga en George Bati. Wachako kod mago motenore kod weche mag nonro mayango chal mar piny Kenya nyaka ne piny owacho manyien donjie telo. Kama nyakwa Ramogi wayudo ni nonro ma ogol kod kambi mar Infotrack ewi chal mar Kenya ndalo 100 nyaka ne tend Kenya Kwanza donje telo yango ni atamalo 62 mag jo Kenya koni piny Kenya oriyo kamarach kata malo 22 to koni piny Kenya oriyo kamaber. Duoko mar nonro no yango pek mar ngima kaka midhiero ma omiyo thoth oganda jo Kenya ok mor gi chal mar piny Kenya. Kata malo 73 mag joma ne okawo pachgi koni ngima tek. Atamalo 5 ok mor go osuru ma oket go jo piny, kata malo 5 mamoko to wacho ni chandruok medore kaluwore kod onge mar tije. Atamalo 4 mag joma nyocha ne okawo pachgi mowacho ni Kenya oriyo kamarach oluwo ni joma nitie telo mag piny owacho mamalo kod mag counties ok osenyiso kitelo makare. Atamalo 3 seyo kit siasa ma pacho ka. Atamalo 3 mamoko bende wacho ni dhier medore kind jo Kenya. Weche mamoko ma joma ne otimnegi nonro olieko ni nyiso ni Kenya oriyo kamarach oting'o oro, mibadhi, rang'iny mar somo mani piny, pogruok e kind oganda jo Kenya, pogo mwandu mag piny ma giwacho ni time yor akwede kod rochruok mag weche mag arita kwe maduto ochung'e atamalo 1. Kata kamano atamalo 22 mag jogo mane okawo pachgi to wacho ni piny Kenya oriyo kamaber kendo nitie kwe moromo e pacho ka. Atamalo 16 olo ni winjruok nitiere kind oganda jo Kenya. Kata atamalo 16 mamoko mor gi kaka migepe mag piny owacho tiyo. Atamalo 10 koni ngima ok tek ahinya. Atamalo 8 oluwo ni ochumi ma pacho ka dongore kaka dwarore. Atamalo 5 to wacho ni gin gi mor nikech jatend piny Kenya en ng'at mohero Nyasaye. Atamalo 5 mamoko wacho ni weche mag somo osejiwore thurka. Atamalo 4 koni loch mag gwenge osekelo lokruok. Atamalo 3 koni gi mor nikech osuru sani chulore moloyo kaka ne timore kinde piny owacho mokalo. Nonro no otim e kind tarik 21 nyaka tarik 24 mar dwe mar 2 kama ji maromo 2149 mawuok e counties duto 47 ma pacho ka ne ochiwo pachgi. Senator mar kaunti ma Kisumu Ngire Tomo Jienda koro medo umo ye piny kaluwore kod tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza kata obedo ni ne oyiere kod otiko mar duond bura mar ODM, gino ma wacho ni otimo mondo mi okel dongruok machiegni gi jopiny. Ojienda medo ni jo Kisumu chulo osuru kendo nyaka giyud lemo kata olemo mag piny owacho mamalo kendo piny owacho mantiere telo gi sani. Ne owacho magi e seche mane orango chenro mar gero apaya ma wuok Koru Junction nyaka Bible School mayudore kar chung' od bura ma Muhoroni, tich makoro chakore bang' romo mare kod jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo ma weche mag apaya Kipchumba Murkomen. Distinguished guests. Endara mabro kawo garama mar $890,000 to sani eri tich gi sirkal mabro golo pesa nieri. Iluongo ni partnership gi government mabro golo konya tiyo kaka jomoyier to ni tax machulo okuka. Ma is the first sign that we are up for gains. Wapo yudo benefits mawuok kuom sirkal e yore mwagero mwaneno gi wang'wa. Nikech mane mipenji bang' higa 5 nang'o mane timo sirkal. Wabro chungi koyo wacho ni ngarani ne wagero nu gi koyo gi komudho kendo wagero nu mondo kony ji Muhoroni kae. Yorni en yo ma sirkal magero. Pesa kaka ung'eyo ni pesa duto wachulo osuru to dhi e sirkal. To ka unyalo duogi thuolo mayud pesa mutere sirkal chak duogo nu to wan Nyasaye erokamano. So yorni Professor Yuko mawuok kae manochake machielo mar Kera. Koro ochak wamake go Jienda malo kucho ma koro pesa bire maber. Wanyalo kwano ni biro gere on schedule. And kogere ubiro loko ngima maka. Wagone Nyasaye erokamano, wagone ng'ata man gi lwedo ma e yorni. To ndara inani gima no akwayo malich ahinya ni gimednwa bams nikech ka en kor mier kendo en kama ji nyonie mier ka gino biro abruptly to dio mier to mier nitie nyithindo, koro nyithindo gi ka gibiro dhi skul to dwanwa bed gi bumps moko madongo ma ka mtokni biro nikech koro chal kaka highway. Koro ka mtokni biro to giyudo kaka gigo break ok gidonja ahinya gi ng'wech matek. To wago erokamano ne tich ma jogi otiyo nikech koro ka gikelonwa project kendo kelonwa maendeleo
to degi timonwa wach mogik ni gikelonwa street light. Ndarano will really improve accessibility even to our schools deep down in the reserves. Obro open up centers kanyo mang'eny, obro improve our security. Wakwayo ninde ni kosi tikloso to giketo nyaka security lights mondo oduok piny level of security. Piny Kenya oyudo kony mar omenda maromo siling bilion 16 kowuok e piny Amerika mar kedo kod midhiero mar kech. Riwruok mar piny Amerika mochung' ne dongruok e piny mangima USAID ogolo kony makamano mar kedo kod kech mapachoka. Kony makama ogol ndalo achiel kende tok min od jatend piny Amerika Jill Biden timo limbe mare e Thurka. Jatend piny William Ruto orwako kony makamano kendo duoko erokamano ne piny Amerika kuom bedo jochiwo mang'won. Wadhi nyime nyaka Ramogi oganda mawuok Kabonyo Kanyagwala e Nyando sub-county county ma Kisumu mane pio daro koro nyalo buonjo bang' ka jo-Samaria moko ochiwore mar chwalo negi thieth manono kod chiemo kendo sani e kindeni ma koro oro okwako piny. Jochiwruogo magin osiepe mawuok e piny Amerika wacho ni oganda go ne omako wang'gi bang' neno gi e tipo mapachoka kaka gisandore ahinya to nyithindo kod jogo mamine. En kony mane jogweng' mawuok alwora mar Kanyagwala rwako kod mor ka bende gimedo kwayo jogo mani kod nyalo mondo mi omed chung' kodgi motegno. Waneno ka ji obiro kendo waparo ni kare ne ni ji tuo kabisa manyiso ni ne wadwaro mondo othiedhwa. Wadwaro mondo thiedhwa. Koro wago erokamano kuom thieth ma wayudo. Adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne the volunteers kuom kelonwa gima ber karwa kae. Jogo mang'eny dendgi osebedo ka lit, but kawuono at least giyudo konyruok ma free mok gichulo. Akwayo ni kabeto gichak giyud thuolo gichak giduogi. We're here from Midwest Girls on the Go. That's a Facebook group that we created, and now we were able to bring 10 women from the Midwest of the USA here to Kanyagwal Dispensary in order to help this amazing village out with some essential needs. So we were able to fundraise in order to help this village, and we have over 1,000 people that we were able to help today with the medical camp, and 500 families that were able to help with maize flour as well. We found out about Kabonyo Village and Kanyagwal is because we came to Kenya, just her and I first, last year at the same time, and within 2 weeks we were able to fundraise for Kabonyo Village because of our friend that we met who is going to be touring us around Kenya. So now we're back just a year later, and the village had such an impact on us when we came. Everybody was so welcoming, and we made a lot of friends here that we were excited to introduce other people to when we brought them back to help even more. Ramogi jopur mag majan chai gwenge mag alwora mar Gor Kenya ogolo luore wi pur mar majan magiwacho ni sani koro oro oketho. Gimedo ni keyo mar majan koro dok piny ahinya kaluwore gi tuo mag majan chai, kendo jopur mane ng'wedo obok mag majan chai manyalo romo kilo 50 odiochieng' achiel sani nyalo mana yudo kilo 5 kende. Apisa mar KDA no Senjeru ne otimo limbe puothe mag majan chai kendo lero ni sani koro jopur kale matek kendo gin gi yuto matin kaluwore kod oro mokwako gwengego. Sahi ona kulikuwa na manjani, sahi hakuna manjani. Shida yenye imetupata sahi njue yenye iko sahi ni kubwa, hatuna manjani, shinda ni mingi, tuko na pesa kwa banki hatujalipa, hata hatujui kutaenda namna gani. Tuko na watoto shule, hatuna school fees. Kumekauka kabisa, hata chakula kupata ni shida. Adhirika sana na kiangazi kama mnavyoona kwa mashamba yetu, manjani imekauka kabisa. Na hiki ni kiangazi kimeendelea kwa muda mrefu na hatujui sasa itafika mpaka wapi. Tunahofia wakati tulisikia mpaka kwa watabiri wa hali ya hewa wakisema tutaendelea na kiangazi kwa muda mrefu.
Sasa tunaomba tu serikali tuhurumie juu ile manjani tunapata iwezi saidia mtoto, iwezi kusaidia hata wewe mwenyewe kukula. Unaweza pata kilo 3, mtoto amefukuzwa shule, ana kitabu, ana kalamu. Sasa unashindwa utanunua unga ama utalipia mtoto shule ama utamnunulia kalamu. Obila e kaunti ma Mombasa ogeng'o ne achich moro ma itudo kod nek mar obila mar traffic manowito ngimane olalo ma Nyali e apaya mawuok Mombasa korie Kilifi. Kaluwore gi komanda mar obila e tesend obila ma Aban Maxwell Agoro, mosenindo mane ni tich ne ochungo nyamburko mane iriambo e ng'we tete alwora mar Bastan. Okoni achijno Osman Jama Abdi mane riembo nyamburko no ne otamore semo gari mondo mi non gari no gobila kaeto gweng'we seche mane obila no ne temo donjo nyamburko no eka odhire mogoyo wiye e dier lam. E kinde no duol ma ochung' ne nono tije mag obila IPOA ojiwo nonro matut e wi wachno. Two police officers were controlling traffic and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction driving carelessly. He was flagged down by the officer and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle but he declined. The officer moved nearer to him in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartments within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. He was arrested and the vehicle towed to the police station. He was taken to Makupa police station, while the officer was rushed to Jocham Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead at the hospital without being attended to. Jodolo ma kanise pradek alwora ma Kisii ogolo duondgi ka gikwedo ng'eto mar doho mamalo mogik manopuodho ndikruok mag girube ma oyie kod hera e kind chwech machal. Jodolo go singo nywako ng'anyo poni doho okobiolo ko ng'eto no ka gijiwo jatend piny kod jood bura mondo mi oriw gi lwedo e kwedo ng'eto makamano. We want to say that the ruling was illegal and a provocation since the constitution already outlaws the LGBTQ and therefore no freedom of any kind is guaranteed to any outlawed group. We are aware kwamba Wakenya wa aina hiyo wapo. Hatusemi kwamba hatujui. Tunajua wapo na kama kanisa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumewaokoa. Sisi tunaamini kwamba they are supposed to be saved. Na tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba pia wao wameokoka. Na tunaomba kwamba sheria ichukuliwe wale katika njia zote, na tunajua watu hawa wako kama vile Apostle amesema wako na wana exist na wako Kenya, lakini kama wako serikali pia ichukue hatua kali kwa sababu watu kama hawa hitajika kuwa Kenya. Ka purwan mane mago motende kod weche ma otende kod kaka nedo ng'ado wache ni oganda jo Salam kokalo e komiti mar Jamia bende ogolo chung' margi ka gikwedo ng'eto mar doho mamalo mogik e pacho ka e wi weche mag timo hera e kinde chwech achiel.
E burano kata baruano komiti mar jamii Amos kokoni riwruok giriwore gi jo-Kenya e kwedo ng'eto mar doho maduong' mogik ma giluwo ni chike mag Kenya moyango kido kod tim ok ochiwo thuolo mondo mi weche mag hera machal koda mago timre pacho ka. Bende giwacho ni gikwedo buge mipogo ne ji machiwo ng'eyo matut mag LGBTQ kakoro gikwayo jood bura kod kanise mondo mi ochung' motegno e kwedo timbego. Komiti mar jamii okone jatend piny William Ruto mondo mi kik mbek to le timbe makamago. Bende gipuoyo jang'ad buche William Ouko kod Mohamed Ibrahim kuom ng'eto margi ka gikwayo ute mag fwambo mondo mi osir kanise wichung' margi mar kwedo LGBTQ ka ginyiso jo-Kenya ni kik dog chien e kwedo timno. Nakora mwe kwa donjo